Ero kamano nyako Ramogi kana singo en gowi koro chopo sama koro wachule gowi go ma kata go pamane en rameny piny tielo mar ariyo koro rewe achule nyako Ramogi mondo in bende ibed kod fuong'ruok e dhod chunyi ni wendo mana wacho cha koro donjo an ka kod jalony e weche mag gedo iluongo ni Evans Asio ma bende ose bedo e lai makama kum thuolo mar ariya to thuolo mo osebede kama nitiere gik ma oseneno kaka both mabedo ong'iyo bende ni to ginang'o gini monjo bed ni inyalo tim par ni en ng'at ma nyalo loso ni goro mar ot mong'i ni mae gima dwarore e odni chakre tiende nyaka e wiye to sama otimo mano yudo ka samoro nitie jomoko ma bende ohero gik ma ichikruok godo e wi ong'enge mago be samoro nyalo beto kang'eyo ni en adier ni mago timore adane rwak wendo mara mondo wang'e to e kinde ni mar koth mar El Nino udi waseneno ka lwar e bombe kachiel kod e kor gwenge diponi ang'o matimore higni 60 nyaka ne wayudo loch mar piny diponi kodhni oyango nyao ma waseketo kata nyao ma wan godo kaka oganda nyako Ramogi mane twak mar abedo godo dhiambo ni kod jalony Evans Asio machiegni e studio mar Ramogi TV. Erokamano Mr. Bati. Moro mara mar rwaki kendo daher mondo mi kaw thuolo mar moso nyikwa Ramogi Jwang kasto wachaka twaki nyiswa ni to gini oketo wa elela oyango wacho ni nitiere both mang'eny ma pod wan go. Erokamano Bati ne nyikwa Ramogi amoso dhiambo ni noimore uru. Erokamano kuom miya thuolo mar twak ogandawa. Erokamano. Gik ma wasebedo ka waneno e piny Kenya inya kotenore kod weche mag lwar mag udi wawach kuom ranyisi sani wabiro donjo e chenro mamoko kata e thuolo mamoko but sani ma wan gi koth mar El Nino ji ywak boma ma Nairobi ka chien ka pane juma achiel mokalo e alwora miluongo ni Peponi ma bende nitiere e gwenge mag Westlands kidhi gi mwalo kama ne nitiere udi mane oleng'ore ma onyis ji ni koro gin udi manyien ma koro kano ger to nitie kaka nokuny kamoro kanyo momiyo udi mano igero mane pod dhi nyime kata mano chiegni chak tigo kaka mag dak ne ji nochako nyiso okak manyiso ni koro ot ok nyal bedo mongirore kata ng'ato koro ok nyal dak e iye magi timore e kor gwenge bende nitiere sani ji ywak ni koth nodonjo kata pi oula nodonjo nyaka i utwa wang'eyo gwenge ma wadakie kendo sama wadhi gedo wang'e ni ka to samoro dipo ka onyalo bedo rep sama koth ochwe koth nyalo wuok gi piny ma wuog mabi donjo e ot kata koth nyalo wuok oula to donjo gi e dhot kaso donjo mapong' ot ang'o gini mowinjo bed ni watimo gini oyango ni wan kamarach kaka oganda. Erokamano Bati penjo maber nikech en gik mosetimore kendo osene gima nyalo timo kata gima nyalo kuongo wacho pile kidwa gedo yes mokuongo nyaka itim gik moluongo ni investigation mana kaka ipenjo nitie investigation mwatimo e lo matiende ni watimo soil investigation mondo wang'e ni lobni bearing capacity mare chalo nadi oyom machalo nadi en gima kokete gimoro to okete ot kata gima pek to nyalo sienye koso nyalo chung' koro gima inyalo tim kaluwore gi ranyisi michiwo kaka manjotimore Peponi cha wanyalo timo gik moluongo ni buttress matiende ni waketo gik moko mageng'o lo mamiye support ineno mondo ka koro bed ni nitie any movement kata ndekni moro mar piny to lob cha yudo gima omake matiende ni wanyalo goyo boards ama wanyalo keto gik moluongo ni buttress machalo kaka ohinga mageng'o mago kamano bit. Okay. E kor gwengewa owinjo bed ni watimo ang'o nikech sani nitiere udi mathoth ma pi odonje nitiere moko ma bende samoro ka koro pi osedonje to ka en moger kod matafare tinya yudo ka pi chako donjo e tiende alwora kama to nyiso ni odni koro ok nyal bedo motegno nikech koro matafare cha obedo gi pi e iye to owinjo bed ni obedo motuo maendi gin ang'o gini mowinjo bed ni watimo kaka jalony e weche mag gedo. Mano kela giming'e iluongo ni construction method matiende ni yo migedogo. Yes. Wan gi migepe mopogore migedogo waluongo ni methods. Koro luwore kendo gi kama chien kuma noaye manyisi ni type of methods magedo ka and materials matiende ni sama idhi timo investigation mar lo kama onego igede cha onego ing'e ni to lobni en onyalo ting'o ang'o mano kela penjo duoko penjo ni kawacho ni nyaka wang'e ni kawaseneno ni lobni weak to wanyalo tiyo gi method moko kaka mwaluongo ni floating beams matiende ni ot chungi columns
kata watwene ring makoro miyo bedo malo matis ne pi. Ariyo ne mano, pod wanyalo baro oula mondo kik oula bed ni dhi e udigi directly. Wanyalo bedo gi open drain channels ma wigi wanyalo umo gi grating, matiende ni gi chumbe moko nitie molosi mondo kendo kik wakel ajali kata hinyruok ne le kata dhano manyalo kalo kanyo. Yes. E ute mag nyadala samoro en od lo. Ma ng'ama nitie dala ma en odakie od lo, mane kama wasebedo ka wang'iyo kaka ot kendo kaka dala. Koth ma kama kobiro, gin iwinjo bed ni inyisogi ang'o kaka jal ma ni kod lonyo weche mag nikech kata bed ni samoro wagero ute matekre gi ng'eny. To ng'at ma bende gero ot ma en mar lo dala kucho miluongo ni semi permanent. Bende nitie gik ma samoro nyalo timo mondo geng' masira kopo ni nyalo biro. Gima nyalo wacho ni gedo en gedo, ot en ot, to mana kaka iwacho ni dala kamoro ng'eny ji gero udi ma semi permanent. To semi permanent mondo ikony pi, gima luongo ni penetration mar pi kamoro ok bed mayot. To in the event ni en permanent house be migero dala kanyo, to wanyalo timo gima luongo ni waterproofing. Nitie simiti mwatiyogo man gi teko manyalo geng'o pi, mana kaka simiti moko mitiyogo kigero daraja, kigero dams, gik machalo kamano. Koro mago achiel kuom yore mwanyalo tiyogo manyalo geng'o ng'ich kik mak ot. Ariyo ne mano, sami gedo wanyalo tiyo gi gik moluongo ni damp proof membranes, matiende ni sa pi wuok piny orengo gi gima luongo ni capillarity action, golo omodho. Koro sama omodho no, nitie gima jwala mwaketo ma geng'o ng'ich kata dampness, omiyo pi koro mowuok e foundation ok tim ang'o, ok hidh wall kata ok hidh korot. Mano yo manyalo konyo. Tinyalo timo plaster be gi waterproof cement. Kobiro e gik moko kaka tado, wanyalo neno ni tado nigi drain gata obedo cleared, leakages mag roof odin mondo pi kik donje ot, nikech kodonjo gi gama moridore piny tiyudo ni odhi korot, to korot yudo ka sano osewich rangi, to rangi chako bedo gi ng'ich, matiende koro ibo neno ka ot nigi gik moko mokut moluongo ni blisters, matiende ni en gi moisture content in it. Kamano. We wach mar gedo, awabiro duwo wach mar udi matin. Nyaka nyo koth ni chak chwe. Ji wacho ni nitie apeini ma ne owulo ywero modhigo. To kene thuolo mokwongo kende. Nitiere ywak ma kama osebedo kuom thuolo mag kinde mokalo bende. Ni pi odhigo lalo. Apeini buora. Gwenge mag North Eastern kocha. Nitiere makoro sani ok nyal kalore. Nikech gin apeini ma ogo lam, to king'iyo to ka koro gisienyore. Ang'o ma nyisa ang'o? Nyiso ni engineer manoko timo tich maber, koso en ni pek mar koth ema koro ywero gini, nikech kamine koth dhigo lalo, penjo bede. Onyalo bedo tieng' diriyo, nikech kapok otime itimo design. Design. Koro kosetim design, before design nitie investigations with the team moluongo ni feasibility studies. Ma wang'i ni to areas ma pi nyalo muomogo tigeng'o. Pek mar pi inyalo geng' mokwongo kapok ochopo kucho, kinyalo temo gero gik moko machalo kaka gabions to reduce pek mar pi mabiro goyo gicha. Another thing en material motiyo. Inyalo timo korka kori kaka jalony. Itim design maber, itim test mag material, kamoro rem bede implementation ka of workmanship. Yes, mage makelo problem. Ang'o makelo rem maro ka in iwuon se biro gi design, jalonyo se biro gi design mowacho ni my specifications magi madwano mondo mi obed ka, mindiko maler ni chuma ma winjo bed ni tika en mage ma bor gi winjo bed ni bedo kama ka, winjo bed ni twege kama, winjo bed ni tudo gi kama. Ang'o matimore momiyo gajruok chako duogo bede? Gajruok biro bedo kala kopo ni project ko bedo supervised gi consultant. Gedo nitie diriyo, nitie kama wan gi civil and structural engineers, to gi kama wan gi architects. Architects wathoro bede udi. To kama odokor ga daraja, dam, footpath, footbridge, mago civil engineers work. Gine mage timo mano. However, gin gik moko ma related. Yes. Koro anyalo wache kodokor ka kono. En mana designing, proper designing, materials mitiyogo,
and supervision. Supervision is very key. Koki dhi supervision to gik moko nyalo timo nyalo dhi mopogore kako time. Nyaka gie sani king'iyo thoth samoro yore ma watiyo godo e Kenya ka, inyalo wacho ni oger gie rang'iny maber. Thoth gi nyalo dhi kata idhi e gweng' ogol lam machiegni, nyalo neno kama ne lam onge okete lam, kama ne daraja onge okete daraja, kuonde mane samoro ne aora moro ni kale mane chando ji bino lose olalo moro kama. Bineno ka tije gi timore ka in iwuon ing'iye gi wang' mar jalony. Bineno ka samoro wasechopo dwaro mar reso ngima mondo kik wabed gi lal. Kisama lal ma kama obiro to yudo ka jopiny bedo gi chandruok, sirikal bende chak bedo gi ting' matek mar dok loso kendo gini manyien to omenda nosedhiye. Yore wa olos maber. Moko tanyalo wacho no olos maber. Sama iloso ndara, nitie gima wacho ni compaction nyaka tim maber, matiende ni nyaka pae ma boge motegno. Gi tingni mantie, materials ma tim investigation mana kaka na wacho korka gedo cha. Ma ngi levels maber gi contours kaka ringo. Koro gima nyalo wacho nitie yore wa moselos maber. To giming'e ni konyo ndara en gima luongo ni drainage. The moment ma onge drainage maber to picture yudo yo muyweyo to go ndara dhi. Kamano. Erokamano ahinya Ivan Sasio kuom ler mar wachni. Wang' mulo ndara nikech ma en achiel kuom gigo ma tuda ahinya weche mathoth. Weche mag wuoth, weche mag tero chiemo e chiro, kod weche mamoko bende kata tudruok maka kod kacha. Emomiyo ka wamulo ndara to wamulo gima en sekta maduong' ahinya ma koponi ndaro chot to chandruok bede, momiyo wang'iyo magi. Nyaka gie sani okenge mag gedo manwa wacho ka, koro wadonje gedo mag udi. Kinde mane mwinjo bed ni ng'ato nyalo wacho ni en safe kao gedo, nikech koth koro chwe sani mathoth. Jomoko nyalo wacho ni awe mondo koth orum kor kibigedi. Ng'ato bende wacho ni sama koth chwe no ema ka pi obiro olore kama igero cha to kanyo tuo komoko marach. Koro gik moko ariyo gi gicho giromo kanye? Yes. Gedo en gima ber. Kendo en gima kitime maber to okonyal njawi. To njawi kopo ni one, idwa dhi shortcut, ok idwa tiyo gi consultants mantie, kendo ok idwa bedo thuolo. Ing'eni sami biro ira ni idwa gedo, nyaka inyisa gima idwa timo. Nikech gedo be wan gi gedo different types mag gedo. Udi. Koro nego bed ni wadwa timo dho investigation no, koka wadugo timo design. Koro design na biro bedo based a type of investigation mana timo. Kopo ni en low, kind type of soil, nyaka ng'ini to bearing capacity mare chalo nadi. En ge low manyalo gao, en low manyalo hold gorofa abich apar, mano nyaka wang'i. Koro sama timo ma, to watiyo gi ng'at miluongo ni structural engineer. Manyaka watigo hand in hand. Makasa timo design tamiye, tembo timo the calculation of weights. Gik mwaluongo ni superimposed loads, dead and live. Koro magi duto kwa keto. To sama wadhi gedo cha, to koro waneno ka wagero ot mok nyal miyo ng'ato midhiero. Yeah. To ang'o makelo samoro sienyruok mag udi gi kapod igero gi? Sienyruok mag udi biro timore nikech mokwongo en low mikete ot. Low nitie tieng' opogore opogore. Wang'e nitie anywang', nitie lwala, nitie ge. Koro sami gedo, type of foundation en gimoro ma nyaka ing'i motegno. Nikech kok ing'iye motegno, tene mang' nokel. En like ikaw load mapek, iketo kamatis. So the investigations mana wacho ni nyaka tim ka, mwanya watiyo gi structural engineer, ema koro biro miyo ot, ing'iyo ot ni sienyore kata ok sienyore. Tek mondo yud ni ot ma consultants kotimo sienyore. Onyalo timore ni because Kenya ing'eni we are in a seismic zone. We are prone to earthquake. Anything is possible. So those are measures waketo in place. Sama timo the preliminary design up to the implementation stage. Koro gima dikel sienyruok mar ot maduong' mokwongo en yiengni mar piny, ndekni mar low, to gi method of construction koko bedo adhered to. Kamano. Penjo na mana penjo motelo cha. Yes. Kinde koth gi kinde chieng' ere thuolo maber ahinya ka ng'ato gedo nikech
awacho ni ka koth chwe ng'ato biro wacho ni onge tiende olo pi mondo ot tuo motegno nikech koth biro olo pi. To ng'ato bende wacho ni ndalo chieng' maber nikech kiolo pi to koro komakore gi chieng' cha to koro tuo maber. Kaka jalony en kinde mane? Samoro ng'ato nyalo wacho ni an nachako gedo taweyo sani. Samoro nitiere ng'ama ne gedo to wacho ni wawe ane odni mokwongo nyaka koth rum. Ng'ato bende samoro nochako gedo kata pok ochako to oriewore gi sani mondo mi oged sama koth chwe ni. Inyalo wacho ang'o? Kindegi anyalo wacho ni nitie mane moro ka moro nigi berne gi rachne. Yes. Koro wachak gi mar chieng'. Chieng' sami gedo ndalo chieng' mokwongo gi rachne anyalo wacho ni itiyo gi pi mang'eny. Nikech ing'e ni ot kata simiti gima miye teko en pi. Samoro gedo kama pi tine. Koro nitie jomoko miyudo ka tindo pi. To oketim kiwaring moromo. Mano disadvantage mar gedo ndalo chieng'. Advantage mar gedo ndalo chieng' manyalo wacho ni in gadieri ni time dibed adhiad to nikech ing'e ni gedo wachako gedo kinyi nyaka odhiambo 8 to 5. Mayudo ni you are not onge interruption kata ng'ikni moro mobedo e diere. Ibiro gedo maber. Korka koth koni ki flip side mar chieng' korka koth kibire ibiro yudo ni samoro koth ochako chwe to gedo biro dhi piny nyaka jogo chungi. To as a contractor ing'e ni mano nigi cost implication and timeline be nitie. Ibo yudo ka kano nigi tiek kata gero wall in 4 days to koro nyaka ngitieke in 4 days in more than 4 days kata na 6 days depending kaka weather pattern chalo. Mar ariyo ne korka koth manyalo wacho ni ber koth kiwaring ni kendo koro ber zaidi nikech koth goyo ka en koroga ka slab kata mota yudo ka koth goye makoro minimize again on cost mar pi. Koro mago anyalo wacho ni ber gorka gedo mar ndalo koth kata korka chieng'. Yes. Koro sama koth ber ne en tuoyo kata olo pi mano winjo bed ni ng'ato olo sama okiwa ndalo chieng' cha. Samoro ng'ato dwa ni mondo mi oged mapiyo wacho ni deko nyalo bet. Kopogore gi deko mar thuolo mar tieko. Be nitiere gimoro ma samoro bedo ni koth nyalo chwe ni bende nyalo kelo godo pek. Samoro wach ni en od matafari. Koth chwe pile ka pile. Ni wacho ni samoro chwe mang'eny ma kano winjo bed ni tieko gedo gi ndalo 4 kata ndalo 5. To koro onyalo teri nyaka ndalo 7 kata ndalo 8. Sama koth medo goyo materials ma itiyogo gi. Be nitiere impact moro amora kata negative impact mokelo ne materials manyalo miyo samoro ot nyalo bedo mayomyom kopogore gi simiti ma otwoyo kendo redo. Negative impact mokelo iwacho matafari. Ing'en matafari motiyogo ng'eny Kenya ka moloka luo. Ok en matafari moro ma waluongo ni well burnt brick cha. Iyudo ko wang'e to ko wang'e motegno ahinya. Koro kaka koth medo goye iyudo ni road matiende ni oorore. Mano one negative aspect mar gedo ndalo koth korka matafari. To kigedo gi kidi kata nitie moko maluongo ni building blocks to mano kare. Koth ok rach ahinya. Samoro be nitie gima luongo ni internal works. Samoro isegedo ma iketo tado koro chako go plaster maiye. Kata koth chwe ting'e ni koro tich nyalo dhi adhiya mbele. So it also depends ni to stage mane ma intie sama kodhi ni chwe. For example ka duoki chien koponi watimo foundation. Yes. Kigedo saa koth obedo matek nikech mokwongo nyaka ibed gi pump mar pi. Nikech foundation kisekunyo ten bugo. Koro ing'e ni bugo waluongo ni ochalo kaka gima waluongo ni sump. Underground waters te mabiro they collect at that point e sump kanyo. Koro nyaka ibed kigo pigni oko mondo iyud nafas minyalo tiyogo. Koro man is another challenge mwayudo sama koth chwe. Nyaka pump migolo oko. Ariyo mano ka simiti pod ng'ich to luoko. Koro ing'e ni gimoro ma isiki timo to mukore. And you see we doing that double work, man it means ni cost nyaka dhi malo. To gimoro amora mwatimo e gedo ka en cost ne manyaka wang'i moloya. Sami itimo tiwacho ni itiyo to mukore. Does it compromise quality mar makruok mar ot? Nikech aparo ni ot kochwe dichiel moriwore dichiel to bedo ka en gimbi moro momakore miluongo ni uniformity. Mopogore gi samoro ibiro to kamoro osienyore kinyo dwa ni chako umany kaka ukonge mondo omakre kama ne udonja. Okay, impact maduong' onge nikech wacho ni sami gedo kama nitie gima luongo ni wawe gima luongo ni two thing.
ndalo machon nitie art and craft moluongo ni mutis and tenon joint koro gedo ka wan gi two thing inyalo weyo. And then we also have reinforcements. Wan gi moko machalo kaka mwaluongo ni hoop iron, jogedo luongo ni mokwa kata wall pass moko miketa bang kosesare ariyo ka. Mago ema nyalo miyo reinforcement bedo motegno. Koro kopo ni koth ogoye, like kopo ni gedo ka chako gedo gokinyi to koth chako chuo kinyi moluoko mota no nyaki gole minyaki chaki time kendo kan koth osechok nikech ok nyal tiyo ka koth chwe titiyo mano nyiso ni timo zero work. Koro nyaki rit ma koth chwe to mota no to nyaki gol okong nyai we ka koth osegoye mos loosen ne to kokoto maber kata bang ndalo to kata koth goye to koro now yourself. Nitiere materials moko mada pimo ranyisi Nairobi ka samoro yudo ka nitiere kuoyo mopogore gi mitiyo go dala. Strength mag material mitiyo go kuom ranyisi kuoyo koriwore gi simiti tunjo bed ni mako bedo gimoro mongirore kabisa to king'iyo tiyudo ka kit kuoyo gi pogore. Ma inyalo wachango kaluwore kod pogruok mag material. Okay, koro kuoyo kama iwacho korka kuoyo no, kuoyo nitie mopogore to gi tich magitimo. Nitie kuoyo migedo go to gi kuoyo mar plaster. But the most gima wa recommend en gima luongo ni clean river sand, matieni ni kuoyo mo aora. Nitie kuoyo moko mawuok e bath barabara. To kuoyo mijo e bath barabara gin gi loe. So there's a combination of sand and mud in it. Koro sami tiyo gi mano nitie ga gima luongo ni reaction. Sami keto simiti cha. Mane gima ibiro neno ka ot ma semi permanent kata ilose maber to nyaka obed gi crack. Matiende ni reaction mar chuodho gi simiti. Koro kuoyo ma ber ma is recommended mwanyalo wacho minyalo tigo en kuoyo moa aora ma pio luoko. To ka en korka gedo to en kuoyo moro man gi wang'e obet dongo. Jaduong' Nairobi ka en kuoyo moro marateng' akia koda en kuoyo koda en lo. In ise nene nikech itiyo e sector ni. Yes. Samoro inyalo dhi mimule mipenje ni to ma kuoyo koso malo. Jogi gedo gi kuoyo koso lo gima chal kama. Kuoyo no oaga Maimayu. Yes. Yes, en oa Maimayu. Koro eno okobera enyo ng'eny gi buru e iye. Ma kopo ni chuno ni nyaki ti kode to dwaro ni kike gi gima luongo ni rock sand. Nitie kuoyo moro ni rock sand e kunye en chalo rateng' to nitie moro be mara buru beto wa Maimayu. To the clean river sand ni teno ama gine kocha chaka gedo kocha. En luo biro ka pod oler pio luoke makati kidwa ng'eyo kaka ng'ama onge lony kata kidwa gede site kidwa ng'e kuoyo maler maonge chuodho ikaw kuoyo tirudhi lweti ting'iyo kuoyo maler ok bi we chuodho lweti to kuoyo man gi low tibo yudo ka low nie lweti. Mane quickest way minyalo timo go that test. Come on. Okay. Ero kama na nyanya Ramogi okang'e ni samoro in bende in gi penjo. Ka in gi penjo to ndik na namba 3 nono mana nyalo penjo no mapiyo kotendre kod wach mar gedo e kinde ni mar koth mar El Nino bende koro miyo ganda bedo kod pek kiwacho ni ng'ato pio turode kata pio donyo nyaka mier kuonde ma ji odakie ma kelo chandruok ma ka kod kache momiyo wan ka kod jalony Evans Asiyo ma bende wagogodo mbaka ewi wach mar gedo ni to geno kenge mage manyaka waketi kaka oganda inye ng'at migedo ne gi jok magedo mondo wabed kod ngirruok mar mwandu ni ma igero ma iluongo ni ot en gima konyo ji e dak e kidienje mopogore. Evans sama kuro weche mag gedo gi dhi mbele otochopo kama koro itimo wacho nitiere wach mar kuoyo ma winjo bed ni itimo godo plastering. Ma en kuoyo ma aina mane nikech king'iyo thoth ji en kuoyo achiel emiolo emitimo godo foundation emichuo godo kor kata emitimo godo plastering. Kuoyo mitimo godo plastering winjo bed ni chalo nade? Mara kaka na wacho chien kanyo ni wan gi kuoyo tieng' diriyo kata didek. Mar gedo bet wang'e dongo matin. Mar plastering en bet otin wang'e tindo. En igole kanye? Gite giwuok aora awach. Mano koro kamwalo kocha. Kamwalo kocha. Yes. Kata koni gedo kocha wuok awach. To kopo ni in gi mawang'e dongo ni to koro wachunge gi kichungi. Kisekalo sites neno ga ka kichungi bedo. Koro wachunge mondo bed fine.
Yeah, mondo koro samigo plaster cha to kiyud kite moko madonje maka gol to gol the smooth finish. Yes. Ema ka koro ng'ato yueyo to neno ka gik moko gwarore e kor ot gorore. Yes. Migwetho igwaro piny. Yes. And again be plaster no samigo nitie patterns ma samoro ng'ato dwaro. Nikech sama ibiro wich rangi, nitie gimoro miluongo ni skimming kapok owich rangi. Samoro yudo ni koponi en rough matis to skimming no oyudo maber. Nikech absorb maber koro skimming dhi mayot to nitie moko ma idwaro jomoko dwaro pattern ma smooth koro mana again luwore gi pattern midwaro to effect to onge so long as itiyo gi kuwe ma kare mochungi tira yuda the best pattern e kuonde ma pi samoro jachende winjo bed ni otiting'o malo manyalo romo nade mondo eka ogeng' wach mar pi ni wacho ni samoro unyalo keto ot ka en ot kata mar gorofa kuom ranyisi kata ka en ot manya bedo maduong' ichunge gi beams ikwonge ichwoyo gik machalo ka beams kande then kaso bedo suspended ntika kutude ka isketo na slab makata samoro pi nitie pogruok e kind lo kod ot owuon kama ot chakore godo we gap moro matin ng'ama gedo madano chwe ot kawuok piny to ng'e maber ni kato samoro nyalo bedo gi chandruok mar pi en winjo bed ni iting'e malo marom nade. Okay, nitie gima luongo ni datum level. Sami gedo onego ing'e gima luongo ni nature of terrain, the topography mar low kaka bet. Nikech mana gik miwacho ni pi run of water. Mano koro bedo determine sama wan e site. Wadwa timo investigation e site to wang'iyo depth of the foundation. But generally averagely ka ok en kama tut ahinya tido ni foundation biro gi moro 1.2 meters matiende ni kaponi level ogik ka tinyalo ywe gi kose sadek but koro mano kendo boluwore gi type of soil nitie kuonde ma mesedhe tido ni foundation en almost height mar odni yes makoro samoro waloke mana basement yes nikech onyalo bedo too costly to backfill and kata ki backfill the forces ma en go nyalo go wall pin if it's not properly supported. Koro mano causes go gena ngogeni manyalo go korot piny forces dey one be ground pressure yes nikech ingeni samwa forces dey one be ground pressure yes nikech ingeni samwa bedo kaka koro kamwa bede kae yes one gi what we call live dead loads and live loads mangiso ni kaka wabedo kani the bedo transmitted dirot kama wantie ni dirot no manyo kama strong matiende ni otere pillar kaka koro pillar mantie kani oro tere kona koro pillar ni ukine kodhi mochakore nyake foundation eraka moluongo ni stable ground kata rock strata yes koro kanyi is very stable makata koro ndek ni moro bede to yudo ka en kama nitie kata koponi ot move nikech ot to nyalo bedo gi yungni matin to koro bedo gi moluongo ni even settlement maonge gimoro ni yudo ni konya chiel dhi piny to konya chielo chung kiyudo kama konya chiel dhi e piny to konya chielo chung timi neno ka nitie cracks cracks mane udi neno nitie moko madhi diagonal at 45 hapa ni seneno gi ng'eny udi mano ngiso nitie kuma konya chiel sienyore to konya chielo chung koro kama ochung to macha dhi piny it means ni koro that crack bedo at 45 degrees diagonally to nitie cracks moko be mido kodhi straight kama mano nyalo bedo as a result of gimo wacho kuoyo gi chuodho plaster okodhi maber. Ma en chuny twak nyakora mogi kendo wang'iyo gik ma bende mulo ngima dhano ema en ot ng'ata mane gi ot en ng'ama janyadhi ng'at ma onge kode bende wacho ni an bende abro gombo mondo abed gi ot machalo kod ma adwa penja joma gero ng'eni anyalo neno kit odi kata od ng'at machielo to wacho ni adwa gero ot machal kod ma kendo adhi amanyo fundi ma ok samoro ng'isa gima dwaro manyo fundi ma samoro manogere ng'isa ni ma inyalo timo kama piyo ere richo ma nyalo bedo godo. Mano nyalo bedo gi richo nikech mana kaka iwacho ni ot en nyadhi gima watemo nyiso jok madwa gedo mada bedo gi udi owacho ni ber kidhir consultant nikech consultant biro miyi paro kata idea gimo onego tim kaluwore kendo gi budget mantie gi chike moketi gi sirikal nikech ok inyal geda kaka idwaro nitie gik moluongo ni coverage plot ratios mago gik ma nyaka bed considered inyalo neno od ng'ato kaka iwacho ni od ng'ato ber tineno ni fundi biro dhi ng'isi ni od ni wan wagere ti no tiyo gi 3 million yes to 3 million ni ere kaka ni chope foundation no kawango labor no kawango material cost no chalo nade ineno gik makamago koro gima nyalo advance ma winjo kawuono
samoro the consultant to me advice, or it will be cheaper. Jomoko neno ni consultants are expensive. It will be cheaper nikech obongado ni rieko, nikech sani kaka koro watimo design, mostly watimo ko gimolo ni computer aided design, watime a computer. Ma wagol gimolo ni 2D layout, give perspective, wangisi kaka ot biro chalo, gi cost, gi materials monego ti, gi mawaneno kapok watimo design. Advice to kidhir fundi direct, yes, masa moro opimo nigi wange mongisi ni mafuta dek in kamoro kiwinji nikech kamoro en ngeno dwaro tich tinya yudo ka sama kore dhi makore ngie kaka layman makore neno gimo sechung ti wacho ni ok adware ka chalo kamano, mano kelango, mano ngisi ni already there is cost in card, to kano kidware nyaka muke, to sami muke no cost nitie, to sami muke no to itie molongo ni structural integrity chalo nadi o nyundo to chore to foundation o nikech sama ange okuta makete diere ka, yes, tamuke achore koni tingeni foundation to kachoro mangiso ni gini nitie kama weak. Koro mago gik moko mwatemo kwa oganda wani watemo avoid. Just face the consultant, obro mi paro, okay, obro ngisi kata pesa minyalo tiyogo. Yeah. Kawatiko nitire wach mani wacho ni nitie reinforcement mitimo ne korot, wacho nyalo tigi wall pass kata nitire gik ma itiyo godo mondo korot obed mongirore. E wi tado to chalnade nikech sama koth chwe kama bende waneno ka wi tado bende samoro kata yamo nyalo biro to wale mayot kendo oganda gi midhiero. Witado, gima kelo witado en gima luongo ni covering. Matie ni tile, ni gima luongo ni deck, light gauge gi. Koro gima idhi kete witado luore gi ema biro determine bao kata truss mitiyogo. For example, kidwa tiyo gi tile en gima pek. Nyaka iti gi bao mapek moluongo ni 6x2. Ineno. Kata 150 by 100 millimeters. Kimiye gima yot, to definitely tobo nyuore. Ariyo ni mano, interval mar truss nitie ma is recommended. Kikete maduong' to yudo nafas moyueyo to yamo donjo. Pogruok mar kakiketo bepego. Kakiketo bepego. Nitie ma recommended mar 1.2 to nitie kendo gik mwaketo moluongo ni collars, extra reinforcement. Koro magi kokotim to yudo ka obedo weak. Yamo nyalo donjo, yudo ka moro modonjogo to yuayo dhi. Yes. Koro e weche mag samoro ni ng'ato wacho ni an oda ni adwani mondo mi atwe gi wein kata kete gi chuma ma merido gi wiyegi. Gi ng'ato wacho ni ada tiya gi musumal nyaluo mar mabati ni. Pogruok nyalo bedo kanye? Oking'e kaka en tado, nitie tado mag chuma. Truss mitimo waluongo ni light gauge steel mag aluminium. Mago bedo screwed. To ka en bao to wagoye gi musmwal. Nitie roofing nails. Karo nitie type of mabati moro waluongo ni dekra. Mwago gi stacks. Gin gi stacks musmwal moko matindo tindo migo gigo at close intervals. Yes. Yes. Okay. Ng'ama kaka nawacho, ng'ama samoro dwa timo loko ot. Magi betinde timore. Nagero ot chon. Tadani mondo mi alok kata mna chal mare. Adwacho ni adwa renovate ni odni mamiye chal manyien. Ang'o minyalo advice ng'ama dwa timo ma? Samoro ne ot mar kona 4 tidwa ni timne extension moro machielo. Ka en ot ma samoro sitiyo kata higni 10 kata higni 20. Ang'o gini mowinjo bed ni ng'at madwa timo mato hikore mar ng'eyo? Okay, mano waluongo ni remodeling. Koro remodeling kidwa timo luore gi mokwongo gima nyaka consider en space. Space mantie. Kama idwa mede otno. Odhi bedo maromo nade? Is it able to accommodate? Nikech nyaka koli team redesigning. Idhi pim the existing moluongo ni as built drawings. Kati idhi team nikech samidwa timo remodeling imiya gima oluongo ni brief. Gima idwa timo, gima idwa medo. Kamoro ni bedroom 3. Idwa ni medo obed 4, idwa ni ket study, idwa ni ket private lounge. Koro mago te kisemiya tadhi apimo od cha kaka nogere cha. Tang'iyo gi space mantie. Tapenjo gik ma kamagi bo nyalo timo. To kwa ka space is so minimal e bathe koni, to the rule of thumb and we go vertical. But medo ni udi moko nitie mashionate. Kaluwore gi onge space minyalo ger man. Still put ibro dok consultant or biro motima measured drawings to the otimo design based on brief nimiye. Ng'ato nosegero ot mutieko.
mana weche mana wawachogi to wacho ni adwa loko od ni mondo obed gi tiles ochako go dier ot gi nyundo kogolo simiti mane oketo ma bende nyalo kelo hinyruok moro amora ne ot kata yom moro amora ne ot ok ahinya, but giming'e ni sama nitie any vibration e ot to impact nitie. To gimoro kaka koro simiti no waluongo ni screed. Yes. Mano koro inyalo go muke carefully with the help of a consultant kata ng'at man nigi lony manyalo nyisi kaka onego bed ni timo, nikech samoro inyalo wene fundi to en obiro gi saruru ting'eni ni koro okunyo ka ng'a kunyo puodho to onego bed ni goye carefully with a chisel and a hammer. Iduonga mos. Gimomiyo iduonge ga is always mondo style cha oyud kama inyalo groute the adhesive oyud the impact. Mano e gimitimo. Gimi wacho ni kama inyalo piele ni owinjo bed ni chalo nade, oduong'e mondo bed ni okunyore koso iywea kose gol simiti cha iywea obedo flat kasto iketo gimoro ma kata kuyo moro ewiye tipange. Ema wacho ni iduonge mondo obed gi sami keto tiles kiketo gi adhesives. Koro that bond gima miyo bond cha bedo en buche go. Koro there's what we call the gima omoko kanyakla ineno. Okay, ke ywe ma smooth to samoro bond cha ok bi bedo. Koro dwani bond cha bedo sama koro adhesive cha nitie to samoro yudon sami kete cha odhi settle bugo moro matis mani duongo cha. Koro ing'eni it's like omake matimata. Koro konyal move. Tinde bende lonyo biro loso kata medo ber ot gi eiye. Ahinya to witado. Kibro ng'i witado no kama moko ket gypsum, king'io witado moko jomoko tiyo gi board, ceiling board, king'io witado jomoko bende tiyo gi plywood. Ang'o minyalo wache magi? Ok ne ber to ne ngirruok mar ot. Okay, mokwongo mano waluongo ni suspended ceiling. Majorly, gimomiyo iketo ceiling board malo is for liet. Besides what we call aesthetical value, ber marot. Gimomiyo koro ineno ka nitie moko madonjo kaka gypsum with different patterns. Yes. Mano koro ber. Mano koro ber majorly on the secondary part of it. Yes. But pek ne en mar geng'o liet. Kit samoro liet ma malo cha. Radiations matimore. Koro odhi ogeng'o. Ariyo ne mano, nitie moluongo ni acoustic effect. Ogeng'o koko manyalo wuok room ni kadhi e room cha. Nikech koro ka wakete room, for example, wabede sitting room, koro kanyo dhi bedo airtight. So there's no that acoustic effect miyudo ni koko inyalo winj kocha cha. There's a barrier, sound buffer. Yes. Okay. Ntiere mana kuom ranyisi. Wach mar kete, kisekete, liet miwacho ni ogeng'o ka malo no. Nyiso ni liet will be concentrated between the board, the ceiling board, gi mabati. Ma nyalo affect nade witado. Bentie mora ma nyalo affect godo witado kata nyalo affect godo wach mar ceiling board ma iketo no. Not really, because ng'eni tado nigi breathing space. Ntie kaka okaen malo kuche to okaen so tight. Ntie kaka yamo nyalo kal, ntie some spores. But we're trying to prevent them as much as possible. Koro the effect, moro monyalo wacho no nyalo bedo kuma leach, monyalo kelo damage, the negative effect to onge. Yes. And again, it also like area kama nyalo time storage. Kech one gik moko kaka storage tanks udi. Kune mekano gie. Gerot gi yienda mbewa gi maonge yienda mbewa. Ere ma samoro nyalo bedo ma gi ber mare. Ber mar yienda mbewa gi onge mar yienda mbewa ka samoro ng'ato keto na ventilation moko mokete sing'enge matin kaso wegi dirisha bende. Gama. Gama. Koro kama yienda mbewa gama kama samoro ng'ato nyalo kata mana sogoro lwete kama to kalo yere. Okay, for security reasons, kwa ng'iyo gi your security, gama one ok ober nikech ng'ato nyalo wito gimoro amora. Man is one in the line of security. But ka ber to nego be ni kete up to what we call the wall plate. Magi makre gi mabati. Nikech kata sami loso drisa nigi vents manyalo kelo yamo. To ka enda event kama koro onge gine wanyalo wacho ni kama liet ga kabisa. To waketo height marot moluongo ni headroom bedo malo matin. Then we also have mechanical ventilations where we want ACs,
manyalo fan gik machalo kamano. Wachni mogik jaduong' Asiyo ka watieko kae koro iwuoyo gi nyikwa Ramogi Ajwang' ing'ado negi rieko e kindeni mar koth mar El Nino. Ne agwero kamano mokwongo kuom miya thuolo mar twak gi jo-Ramogi, to gima nyalo nyiso ogandawa ni gimoro amora nigi ber gi rachne. El Nino obiro, wanyalo wacho ni obiro mang'eny. An dala kata chwanyo Kanyaluo, wapidho yiende. Kinde ni wapidho yien, aneno ka cham dhi maber, to gima nyalo kwayo ogandawa kata nyiso ogandawa ni gini en ochalo wanyalo ne Haiti. Koro nego wakaw precautions. All right. Yes. Erokamano ahinya jaduong' Asiyo kuom yudo thuolo mar biro Ramogi kendo loso kodwa wang'ado rieko. Ji ong'eyo ni to gin ang'o gini ma nyaka ng'ato ng'e sama ogedo kata kodwa dhi nyime gi gedo. Nyakwa Ramogi, mano bende makelo giko mar twak mar Rameny piny odhiambo ma kawuono wamenyo udi chenro pek manyalo bet kanyakla kod both ma samoro dipo ni watimo wawegi ka ok wang'eyo. Mano emomiyo ne wan gi jalony Asiyo. Kaw kamano to in ma iketo wang'i Ramogi TV e twak mar Rameny piny kaachiel kod yawa mosirowa poch gi pak nyinge en George Bati warum sa adek weche manyien mag Oimore.